Adira Raryea Martin bang winjo twak kawo kuom Dr. Wycliffe Anyango bende. Martin, iwinjo kanyo wote madonjo kuom joneno mabende luo chenro achiel kachiel kendo orno ote okinyi ma kawuono. Gino ma inyalo lose kotenore kod paro ma oganda ntiere godo. Ote mogik kar kanyo. Mowacho kanyo ni Jaluo is traditionally engineer. Jaluo ntiere masomo sani. Kwano no okobere. To en paro ma oganda osekete wiye ni Jaluo nyaka bed engineer. Jaluo ng'ariek nyaka bed daktari. Jaluo ok nyal dhi timo course mar psychology. Ok nyal timo weche mag counseling. Iwacho ni mago nego wene jo diploma gi certificates. Mago gibo timo. Paro chal nade kod kitwa kaka oganda. Kaka gigi duto wakete wiwa. Kadipo ni course midhi timo ok nyal mi tich malong'o kata ok nyal kelo ni yuto bang' timo course mari tiyo higni 4 higni 5 moko dhi higni 6. Chal mar wach en mane? Minyalo duoko Martin. Kaluwore kod wach mar course, kaka ne wasewacho ka wachako niya, mondo nyathi otim kata mana engineering course, nitie subjects mochako go chien kucho. Keni secondary school sama gi choose subjects kandego, nyaka ong'e ni any engineering course biro dwaro kwano, biro dwaro physics, biro dwaro chemistry. So, ok en gima nyathi kosetimo penj to kore kacho ni adwa timo engineering. Koro paro mare ne Jaluo engineer no onego bed ni chako gere kaluwore piny kucha, nikech mondo otim engineering no nyaka okal koses subjects yani magin mandatory mochuno ni mondo itim eka inyalo timo engineering course. Mano eka wanyalo konyo nyithindwa. Mar ariyo, en adier sawa ni job market nitie skills ma idwaro i job market. To dwarore ni tiegruok ma ichiwo e university kuom adieri onego bed ni en tiegruok or en curriculum mobedo developed ka osetim market survey in the job market bonento skills mage ma are required a job market. Gin skills mage ma bedo demanded a job market. Koro eka program bedo developed. Ang'e ni problem osega bede ni seche moko nitie programs moko ma bedo developed miloso to onge nonro matut motim ni course mwa dwa offer skills mwa dwa impart ni nyithindogi bende nitie shortage margi in the job market. Mano be nitie kanyo. Koro mana kaka jalony moro nowacho niya, nitie areas moko kaka o mention medicine or medical psychology and all that man kod job market. Koro iyudo ka courses ainago onego bed sama nyathi yiero courses to ni kod that information be ni course ni katimo to there's likelihood ni anyalo yudo employment. The tarmarking period nyalo bedo shorter. Moloyo nitie other courses ma ka nyathi otimo, tarmarking period can even be 10 years. You see? So it is important ni nyathi ong'e subjects mage matere course modwaro. Mar ariyo, onego bed nyithindo ong'eyo kendo onyisgi obedo advised ni course ni nyalo miyi tarmarking period ma short, course ni nyalo miyi tarmarking period long. And magi gin gik mowacho ni ga nyithindo, kech onge gima inya hide nyathi nikech man go future ma nyathi. Kiyiero course to iyiero course ma king'iyo mbele tineno ka ng'ono inyalo yudo opportunity. Sawa, with the lack of employment, nyathi be dwaro skills monyalo self-employ. Onyalo timogo self-employment. Mago bende advice duto ma wamiyo nyithindo mondo ng'e course ndo kitimo
So in the face ma waonge automatic employment, inyalo survive gimango kata koko ibede employed. So mano e gima nyawacho kor katimo kosmo. Then nitie gima okan go ni cost of education ma bende Dr. Wycliffe, I think, owuoye in the public universities. Adierment mantien niya, gichien kanyo, higni mang'eny, funding my university niya, the government pays 80%, scholarship my 80%. Parents, the guardians, chulo 20%. So shida no bede, ni 80% ni, seche moko government, no chopo kama government could not even pay 60%, chopo kama government onya chulo 50%, nikech kaka piny lokre, pesa bedo matin, cost of living dhi malo, emomiyo nitie task force mano obedo formed, of which top officers from the universities were part of that task force. Bunegitimo study to compare the cost of running various programs in the Kenyan universities, Boogie benchmark with other African universities, Boogie benchmark with other universities in America and Europe. And so, finally, 2023, recommendations were now to be implemented. The man kelo new funding model. Koro new funding model, pog record moro chande o kata ne nyathi jadier, kata nyathi jameu, to government chulo nigi 80% scholarship. To gi chulo 20%, and then koro difference madhi bede ni help ko chande go, ema seche moko nyathi mo manyalo ni ok nyal timango. En koro yudo loan. Koro emomiyo new funding model no bedo based itayari I model ma help osebedo katiyo kodo. Nikech obedo borrowed from model mar help ma help osebedo katiyo kodo allocating loans. Mondo koro nyithindo manidi kabisa oyud scholarship mamalo, help bende giyud matin kech mano loan ai households koro chulo 0. Kae to kaluwore kod income, second category yudo kangono, nyathi yudo scholarship ma 70%, help boy yudo ma 30%, janyuol chulo 0 in terms of tuition. Kae yudo category mar adek ibiro yudo nangono, scholarship yudo 53%, help boy yudo 40%, to janyuol kata guardian chulo 7%. Ae to koro ma less needing, ang'wacho ni less needing, mago jok ma yudo income per month between 70,000 and 200,000. Kanyi yudo nangono, scholarship imiye 38%, help nkechen loan koro dhi malo kidogo oyudo 55%, to janyuol kata guardian chulo 7%. Mano emano inform this, mondangono. The government koro channel mana pay ginene. Burden mar chulo scholarship or funding to students kaluwore kod nyalo mar janyuol kata guardian. Mane kaka nyalo wacho. Agoni erokamano ahinya Raryea Martin, ilere e yo makare kendo sani waduogo